Maral Media Services okale TV mar Citizen kuom thuolo machielo mako regi kambi mara Predator Energy Drink ekelo piem kod yudo miche tielo machielo season ni. Chenro nino chakore ayanga e bombe adek Kamoti o Kisumu, Mombasa kaachiel gi Nairobi. Tumo biro bomo machendo mar Football 90 chenro mar Citizen TV ochakore e season ni. Wuoth ma ochakre gi dhialo club mar Chelsea magin jolocho kombe mar klepe kata FIFA Club World Cup. Komakore gi math mar Predator Energy, johera mag Chelsea kaachiel gi mago mag tuke lig maduong' piny mar Ingresa nigi thuolo mar yudo mich mopogore opogore. The whole campaign is about winning a trip to Chelsea. As Predator, we have a global partnership as the official energy drink of Chelsea FC. And we're super excited to bring this now to our consumers down on the ground. So consumers need to do a couple of things in order to participate in the promotion. Kambi Predator Energy Drink omedo ndhadho e piem mahigani ka mich mathoth ji biro yudo kokalo e chenro. The whole goal of our brand is to empower the common wananchi and to enable them to move around, do their businesses, achieve their daily hustle. And the best way to do that is through boda bodas. So you can use your boda bodas for different things, to move people or goods around, and to be able to improve the level of your livelihood. Chenro makamagi ne ochakore ayanga e boma Kisumu, Nairobi kaachiel gi Mombasa ka johera mag adhula nobedo gi thuolo mag yudo chenro gi achiel kachiel. We've got some secondary or tiered prices. So to begin with, obviously we've got the trip to Chelsea with fans and their plus ones. So we have a couple of people that'll be able to take them and their plus ones to Chelsea to watch a Chelsea FC game. We also have daily airtime, up to 5 million worth of daily airtime. TV mar Citizen biro lando jaloche piem mopogore opogore tok yudo lendo kowuok kuom kambi mar Predator.